Ingi thuolo mar orote machok e laini maro marote machok ma en 3:600 machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Apisa mag obila mane okorwako lep tich nomonjo par gavana ma Trans Nzoia George Natembeya e kar dak ma Milimani mayudore Kitale e kaunti ma Trans Nzoia. Apisago manotenore kod mago mawuok e duol makedo gi mibadhi EACC ne oluoro dala jatelono, gino mane omiyo jodak magwenge go wuok oko ka giwacho ni ok gibiyie mondo mak gavana Natembeya. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa ne ochopo kanyo mapiyo kendo riwore kod jodago ka giwacho ni tim makamano en mar buogo Natembeya kaluwore gi chung' mare ewi kwedo gik maricho matimore e sirikal. Bwana Ruto, nataka nikueleze, hatutakubali harassment ya upinzani, intimidation ya upinzani, kuweaponize our justice system kisiasa. Yale tunaona leo wamefanyia Natembeya, ndio leo pia wanatafuta Rigiji awekwe ndani pia. Kijana wetu Salasia wamemshika Ijumaa, wamemweka ndani. So we are saying this harassment of the opposition must stop. Jokedo ne ratich oganda